moro miluongo ni chiliel. Osandore ei ji moloyo mama mora mora. To nikech en ng'ama Cleopas ing'e maber ni ng'ama mama moloyo culture mar joluo chuore tha ni to moloyo ka gin families ma lwetgi nyok be ahinya. Chuore tha ni to ng'eny gi iyudo ka gimoro amora manyo gin go gi chuore samoro sekawo. Or inyalo yudo ka koro gik miwacho ni mondo tim gin gik moko ma kitwa ma dhano inyalo koni ma we are not fair. Koro miyo thagruok ilagi ne chanda anawuon kata kadongo tapenjra ni to bende onego bed kamano. To kaka ng'amohero weche bende mag Nyasaye to nasomo kamoro mawacho ni Nyasaye ni en chuor mond kiye gi nyithi liete. Kod mond liete. Tedo kang'iyo kaka thagruok ma gin go e ground ka opogore gi thagruok ma moko nigo kata madwa bed go e kindwa kaka oganda. Omiyo na neno ka na ochanda ni adwa time gimoro mopogore. To ayudo ko en gima yot. Kendo yudo ka mine kelo dongruok ma kelo kata ber ne joma chuo. Mane pingo mokwongo. Wan kaka foundation ka wachako mondo wang'i yore ma mokwongo nwadwa ni wakel perception, wagol paro marachno nwadwa ni mondo wagol e kindi joma chuo gi joma gi mond liete to kata mon mamoko. Emomiyo nwachako ng'iyo yore moko ni ngima duong' ka e ngima mar dhako machiliel ni ne en gima iluongo ni poverty. Poverty no is the worst thing. Dhier. Dhier ne momiyo chiliel inyalo tim go gimoro amora ma koro bedo dictated ni nyaka tim ma, in nyaka tim ma, in nyaka tim ma. Molo kaka ogandawa nitie cultural, nitie gik moko manyaka tim ka ng'ato tho. And then iyudo ka nitie naturally ka dichuo koro onge to iyudo ka dignity iluongo nang'o dignity wuka kabisa mar dhako ni. Koro kato bedo ni ne wan gi culture iluongo ni cultural practices. Kitwa gi timbewa. Mane konyowa. To bende kisomo malong'o tawinjo ni kaneno ne ok en gima rach. Ne ni ka koro ng'ama dichuo osetho. Tingi ng'ato bende nego ng'iye kata bed responsible ni to nyithi wadwani kata chi wadwani onego rite maber. Tingeno duogo bedo ma koro chupo kama iyudo kata ka ndalo mane koro ayaki odonjo. Tiwacho dedi ni gik ma kamago koro nyalo kelo tho. Were go uru. Koro kata ng'ama mama ni ang'o koni an ka chuoro osebedo maonge. An koro da bedo kaka an ni. To koro miyo nwaneno ka thagruok ne nitie maduong' ahinya. Ne midhiero ma iyudo ne bedo ne minegi. Wachako penjogi. Bende dubedie kanyakla ma ubed piny mondo ung'ien tang'o ma onyalo timo. Emomiyo waneno ni gik ma ginyalo timo ma odwa ni mondo wakony gi timo. Achiel kuom gi ne gin kaka weche mag pur. To wayudo ka weche mag pur gi ne giberie. To Cleopas kidwa ng'eyo ni samoro chako gimoro samoro be tek to gigi bende kane mokwongo nawinjo to naneno the reality. Mon gi ne nyalo puro to koromo ndalo ma gichiegni keyo to ng'ato dhi otieno to kawo gik moko te e puothegi. To nakonegi gik monyalo sirogigo kaka nwasirogi niya kik chunyu tho, dhiuru adhiya mbele. Baminegi notemo matek odhi adhiya mbele higa ka higa gitema bochopo kama koro nwang'iewo negi puodho. Nikech nwayudo ni koro nyaka ng'iew negi puodho. Puodho ka nong'iew negi koro wa fence puodho no. Nwalias bende with the then county commissioner mani luongo ni Mr. Onyango.
mane wawuoyogo ni waoda ni mondo ikonywa protect minegi. Wochopo kama minegi koro ne nyalo puro to gikeyo yo makare. To nwang'iyo ni hostility mane nitie e kindgi gi community be nodwa golo. Koro nwachako projects moko kwa wuoyo gi osiepewa. Mano obiro nwang'iyo ni one of the problem ma minegi nenigo kata ka gipuro ne en pi. Ba nwa yuayo pi nikech wayudo ni ne wanyalo yuayo pi kowuok nam kata nam mane wachake project ni. Ae to wang'iyo ang'o greenhouses. Ng'eni greenhouses mane waketo 10 gi. Greenhouses gi golo chiemo kata koth chwe kata ndalo ma piny otuo. Mine gi pidho gweng' koro sani. Gweng' ma gipidho ni oting'o donge joma chuo be nitie. Bende nitie kanyo. Matende ne joma chuo gi donge sani bende koro giyudo chiemo mana nikech minegi. Pigni kano okel nitie bade moro mane watero mondo koro bed oluoki obed maler. Kata ndalo ma pi nitie ginene oro kata ndalo ma koth chwe pigno nitie wan gi pi gin gi pi maler ma gitimre nade ma ji modhe gweng'. Pigni modho gi ng'ata ng'ata. Matene ni yani minegi okelo konyruok e gweng'. Donge kiyudo kaka idonjo e wache mag somo nwayudo ni nyithindo dhi sikul to nyithindogi kochopo saa moko bed nowago kinyi owuok e utegi moko chiemo moko madho chai saa 6 gidok ng'ato wuotho kata kilomita 3 kata 4 kochopo ot min gi no dhi menyo gokinyi pok oduogo. Nyathini duogo skul koko timre nade koko chamo gimoro amora. Iwinjo wachni? Nwang'iyo minego nong'iyo ni hawa gi chiemo mwapuro kane donge hawa nyalo kawo ga chiemo matin to watere sikul to wakachaka program mar piedho nyithindogi. Jaduong' Cleopas sikul man wachako iluongo ni Ubaga Primary School nwachako gimiluongo ni feeding program. Skul mane nigi nyithindo 300 koro chopo kama nigi nyithindo 500 gi wiye. Why? Nyithindo moko koa skunde moko machiegni kano winjo ni ichiemo kacha. Nyithindo obiro bas skul opong'. To oken abad iwacho na oken abad challenge, it's a good one. Tiyudo ka chiemo ma minegi ne koro bedo ni nyalo nokedo matek ba oneno ni nyithindwa ma skul go bendo chiem. Skul no okoting'o nyithindgi ken